Ma iluongo ni Stinos Comedian wu Migori Number Junction, the simplest man. Un joma nyiri kata joma mine kata joma osekendi kata mapok onyuol, in chakre sani sama chuori tiyo matek mondo olosni kaka inyalo yudo mogo, in be itemo matek mondo mi iyud sangi. Wanyisi ni time miketho kimanyogo sangi no oromo timoni gima duong'. Kendo kipani ariambo, anyisi ni ibro neno matek e life ni. Chuori chandre matek, makineno kaka nyini tiyo matek sani into itiyo matek kendo itemo matek ni manyo sangi. Ibro manya singni kod but later after all, wanyisi ni ibro yudo ka irumo kata kama inyalo dhi kodgi onge. Ma gima koro adwaro nyisi kendo ma kwere ni kendo koni wadu ineno ka dichuo duogo kapok oyudo gimoro, opagore gi lawri kode. Kendo kilawri kode kimiye stress, wanyisi ni hera e yudo dichiel, ok yude diriyo. Ibro chandori achanda ki itimori kamano, igwambori kode, idhi kamoro amora, but wanyisi ni ibro rumo makata kama inyalo dhi onge. Anyisi ni chuori koduogo koya tich, teme ihere, teme irite. In ng'ama nyako, we ketori ni in sama chuori tiyo matek manyo, itiyo matek kimanyo ne sangi.